oktama bedo josiasa kaka miwacho. E weche mag mibadhi mosekelo ywaruok Siaya, Orengo koni nyaka sani osekedo adua tenga. Kata kamano, duol makedo kod mibadhi kanyakla kod bedruok EACC to yande oyango ni mibadhi mar $4,000,000 ne otimore Siaya kendo ji moko 11 bende oseriedi ne penjo. Wasekawo to maduong' kaka yo mwatiyo gi pesa. Kaka sani wan Siaya ok oyie ni tiyo gi interest account. Tiyo gik mang'eny mok owinjore. Chon ne Siaya tiyo gi interest account. Mano e yo mane gigologo pesa. Weche mag monitoring and verification mag projects bende warango mondo ng'ato kichule tichule adieri kuom yo mowinjore. To maduong' kata jok $4,000,000 miwachono ne en gima kawadonjo e sirkal ma Siaya noyudo ka EACC ne dhi nyime gi timo nonro. Kendo kawadonjo kendo gidhi nyime gi timo nonro. Jomiluongo nyigegigo bende wagolo kunde mane gintie. Koro waketogi gitiyo to ok wanyal ketogi diere. To mara mogik ok wanyal gologi tich nikech sirkal sheria ma Kenya gi katiba. Gavana iwacho ni orakora kata project ka project lweti nitiere. Manyiso ni nyalo luoro gi keli gimoro matin kaka erokamano. En adieri ni lweti nitiere orege gi endiko oseluwo lai malong'o mondo michiw orak. An adwaro ni gimoro amora nyaka luw malong'o. Seche moko ng'eny ji nitie jomoko koko yudo tich to gichako go koko. Kata jomoko mane ne kanyo mkoro ne ging'iyogo. To wan wadwaro ni jok ma mobidhore kendo makodhi evaluation team mana onge procurement an ok onego adonje kata matin. Kendo kata na keto sei contract mano be ok oyiena. Kata notification of award mano ok oyiena. To e weche mag contracts go koko nyaka ne wuogie nikech nwadwaro ni mondo evaluation process gi procurement process okete e lwedo kaka katiba wacho. Kalore kod osiep mare kod MCS, jatelo no itudo kod nago ne MCS kendo ma